Janeno mopanda nonro mare onyiso do kaka nokonyo achich mitudo kod nek jaod bura machon ma Kasipul Ong'ondo Were e yor wuoth nyaka ne chop Ochiele kod Magina. Kaka Cynthia Onyango lero, achijno olero ne do ni nochule siling 50,000 bang' chwalo achich miyudo ni nochielo Ong'ondo kod Magina kowuok Buruburu dhi giduogo, ka wacho ni ne onge kod ng'eyo ni chenro mar wuoth ne en mar timo nek makamano. E tok dhoudi gi molor e doho ma Kibra, chenro mag winjo buch nek mar jaod bura machon ma Kasipul Charles Ong'ondo Were dhi nyime e bwo arita mager e kinde ma janeno maraboro ochung' e bao kendo lero ne doho kaka nobedo. Janeno ni onyiso doho ni noluonge odhi Jakaranda kama norome kod achich mokwongo ma bang'e nobedo ng'at manochielo Ong'ondo Were kod Magina. Kotiyo kod pikipiki mare, olero ni notero achijno nyaka kar luoko nyamburko kama nokawe migago kapok gidhi nyime kod wuodhgi. E kar dak ma Buruburu, achijno noromo kod achich machielo ma en jariembo mar nyamburko mar kido mar Toyota Crown marachar mani kod namba mar KAZ. Kanyakla, pikipiki no kod nyamburko no nomako yo nyaka e chuny boma ma Nairobi kama ne gichung' e kar keto mauta e apaya ma Jogoo Road kendo keto mauta. Olero ni jariembo mar nyamburko no mar Toyota Crown ema nochulo omenda mar mauta. Olero ni achich achiel noting'o bag moro matin kendo tije ne en mar rito e kinde ma iluwo Ong'ondo Were e alwora mar od bura mamalo. Jariembo mar pikipiki no noluwo nyamburko mar Toyota Crown marachar mane en mar Ong'ondo Were e apaya ma Kenyatta Avenue, Valley Road kod Hurlingham nyaka gichopo e kar wilruok geche mayudore machiegni gi mbalariany ma Daystar. Ka achich nonyiso jariembo ni mondo chung' kaluwore kod dhugruok mar nyamburko. E kinde machuok bang'e, achich nolor ka en nowinjo mana muoch mar Magina. Olero ni achijno noduogo kendo chikore pikipiki piyo piyo kendo nyise oriem mondo wuog kanyo kod ng'wech. Ne giduogo Buruburu kama bang'e nochule siling 50,000. Janeno no oramo e nyim jang'ad bura Justice Diana Kavetsa ni noonge kod ng'eyo motelo moro amora gima ne achijno chano timo en nek, kowacho ni en notiyo mana tije mariembo. Thuolo ni duto e kinde chiwo neno mare, janeno ni obedo e bwo arita mager ka neno mare koro bedo achiel kuom neno motegno mago kinde mag sirikal tudo go achich mitudo kod nek mar Ong'ondo Were kod jariembo mar mtoka namba KAZ kod kama nonege Ong'ondo Were. As we all know, under the Witness Protection Act, when such a witness is testifying in court, people are not allowed, or the public is not allowed to be in court. It's only the magistrate, the advocates, the DPP, and the court orderlies. Yes. So basically today, it's only one witness. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.